Ma e chal mar tich e kambi mar Momo Pencils. Kambi makoro yudo rieko mar loso kalembe mag pencil katiyo gi gaset. My partner is the one who came up with the idea of recycling newspapers into pencils. And we looked at it and saw that it fitted in with what we're looking for. One, it does not harm the environment. Two, it's taking waste from the environment. And we're converting it into a beautiful product that can be used without any harm to the end users. Kambi mar Momo Pencils yango ni tiyo gi gaset e loso pencil bende en yor rito alwora. Ni mar gaset ma osetigo nyalo kelo hinyruok ne alwora kaluwore gi kwiri ma gin go. We are protecting the planet by reducing the number of trees cut, but at the same time planting more trees through schools with school children who actually buy our pencils and use our pencils. Ma esama thothwa ong'e ber gaset. Odiochieng' mondike ema waneno ka okelo ber e ngimawa. Tok mano, thothwa ok odewo kama gazetno dhiye. Jomoko bo kode mandas, jomoko bo kode ring'o, samoro wamoko kode jiko. Momo Pencils yudo gaset moseti godo e yo mayot kowuok e ute ji. We engage the youth groups, we engage women groups. Those who go door to door buying from you, then we buy from them. So by supporting them, we also give them an opportunity to earn a decent living. E loso pencils, gichako kod ng'ado gaset e size maber. A double page like this gives us 3 pencils. Cut it down to, we get this size, 3 of this size, which gives us, each gives us 1 pencil. So that's a double size. So basically, as we cut them, there is no waste because whatever is remaining, we use as an insert. Graphite mitiyo godo e ndiko kende mwandu ma Momo golo e piny China. Ka mwandu modong' duto wuok e pachoka. Ikawo graphite, iketo e chuny bath gaset kaeto imako gi gum. Gumno iketo mana matin kendo gumno puodhi kod kebs kaka gino ma ok nyal hinyo ngima dhano. This is clear glue that we use. It's not the normal office glue, but it's clear glue. But it's tested, proven to be non-toxic and very safe. So there is no fear because parents might fear that kids tend to chew pencils as and when they're using them in school. Masindni emitiyo godo e luro gaset e kor Kalamb. Bang'e imoyo kalambe go e chieng'. Ka gisetuo, irego korgi mondo obed mayom. Gino mitimo mana gi lwedo. Tok mano, iketo tese mogik mamiyo kalambe go pichni. Moko iweyo nono ne jok madiher mondo losnegi kalambe go e yo makende kata ndiko e nyingegi. Masindni ema ketonegi jwala mogik. Onyalo loso kalambe 700 kuom nus dakika. Kane gichako, ne giloso mana kalambe 500 e odiochieng'. Gie sani, kambi mar Momo Pencils loso kalembe maromo 100,000 odiochieng'. Kopogore gi uso kalembe gi, kambi mar Momo Pencils chiwo kalembe madirom 300,000 higa ka higa, ka bende jopuonjre go ipuonjo ber mar rito alwora. Kata kamano kambi ni kale midhiero mathoth gino mosetamo gi dongre mapiyo piyo. When we deal with traders, the trader is looking at the cost. It doesn't look at the positive impact your product is doing. It's looking at you're coming up with a product at this cost, yet I can get same kind of product for half the price. And it tells you very clearly, my customers don't care whether it's made from recycle, whether you're saving trees or not. Otas en achiel kuom kwiri maketho alwora. Ponono ni gaset duto mosetigo inyalo tigodo e bero alwora. Wanyalo rito ngimawa. By buying our product, you're also contributing, okay? You're contributing to efforts to end and reduce the deforestation. But at the same time, you know, everything starts with a pencil. It all starts, that's our slogan. It all starts with a pencil. From the president to where we are. Nyako Ramogi, yiero odong' e lweti. Tiyo gi siling' 10 e nyiewo kalam molos gi gaset kendo rito alwora, kata nyiewo kalam 3 kuom siling' 10 to koso alwora makare ne in gi jogi e kinde mabiro. Simfros Okinda, Ramogi TV.